limbe no konyo waga ng'om mane mbaka mobro goyo to nyiso ni ripode mag ngado usuru watimo kama nikech dwaro mar IMF mang'eny ne ichiko gi joloka ma Amerika koso mane mbaka mobro goyo gi jolony mabiro biro e studio ka endi bang'e Kennedy Ondiek biro bedo ka en jakanyo mar UDA to gi Rafael Obonyo jalony e weche mag telo wabro go kod gi mbaka no ka romo gimoro saa 1:30 sani to wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala kaka jalup komaro anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jande ngopanga jonyakachi dendo Ombija taya nyakuar guok kocha pesa lagi weche manyien wan go. Taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni onge mare chenro mag sirikal jumbe mokalo ne nikech nyocha ene lamo gi tweyo. TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. Over 30,000 students have gone into pursue education. Ekin jopuonjre moyo 895 mane otimo KCSE ga mokalo moyo 250 kende moyudo thuolo e kuonde tiegruok mapacho ka. Tumeambiwa tutafute nyumba mahali ya kukomboa juu sasa hapa hatuwezi kukaa juu hatujui ni mpaka lini. Sirikal ochako chenro mar daro ji e kembe mag jot ma Mai Mahiu kuma nyocha otergi e bang' masira mar oula. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaende. Kwan mar jopuonjre 895,232 mane otimo penj mar klas 12 ma KCSE ga mokalo. Jopuonjre madirom 250 oyudo thuolo mag kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kaendi. E kwan ni mbalariany mag piny owacho omi jopuonjre 134,743 ka mag ji giwegi to mi jopuonjre 18,558. Kaka Judith Omondi lero ni jopuonjre manyalo gombo loko mbalariany moluongie ibiro yawnegi mbui dwe manyien mondo gitim kamano. Bang' rito kuom dweche ma hawa 6, jopuonjre manyicha otimo penj mar klas 12 higa ma okalo oyudo duoko mar kuonde tiegruok ma gibiro riworego chak dwe mar 8 higani. E kwan mar jopuonjre 890 mane otimo penj mar KCSE 258 oketie kuonde tiegruok ma opogore opogore e pacho ka. Kuom kwan ni mbalariany mag piny owacho oyudo jopuonjre 134,743 mag ji giwegi oyudo jopuonjre 18,558. Kuonde tiego tije lwedo mag piny owacho jopuonjre 63,921 ka kuonde tiego tije lwedo ma ok mag piny owacho to oyudo jopuonjre 3,963. Kwan ma jatatije mag KUPS koni nyalo medore. KUPS was guided to align, which meant that we had to remove English and mathematics as requirements, and because TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. A lot of students apply for that. I think it has the highest. We have, I think, over 30,000. Over 30,000 students have gone into pursue education. Bende kuonde tiego jopuonj sekondari rang'iny mar diploma oyudo jopuonjre 734, matiego jopuonj primar oyudo jopuonjre 9,529 ka kuonde tiego jolony e weche thieth KMTC to mi jopuonjre maromo 9,653. E atamalo 85 mag jopuonjre mane oyudo C+ kadhi nyime, atamalo 76.2 ne oyiero digri kata atamalo 8.8 to ne odhi rang'iny mar diploma. Higani jopuonjre mathoth oyiero timo course mar education kalure gi chike mane ombeki kod duol mar KUPS. Ministry of Education TVET institution, we had 63,921. Now I have put a star there because we allow students to also walk into the institutions of their choice, the TVET institutions, and then we validate them later. So when I put a star there, it means we are still receiving the students who have walked in. We are yet to validate them.
And this number will go up once we validate the category we call walk-ins. Duol mar KUPS osingo mar yawo mbui ne jopuonjre manyalo dwaro loko mbalariany ma oluongie ka migawo mar somo to kwayo jotelo mag kuonde tiegruok mamalo mondo mi or ote ne jopuonjre duto ma bende biro chako oro kwayo mag hola dwe manyien. Following the successful completion of the placement process, I direct KUPS to immediately inform the applicants of their placement results. Further, I direct vice chancellors and the principals of colleges where students have been placed to engage their prospective students, parents, and guardians and inform them of the reporting dates and other joining instructions without delay. Judith Omondi, Ramogi TV. Gikone to koro kar tiegruok mar Ndere TVC ei game kar chung' od bura Mayala owito oko wach jopuonjre rwako uniform kaka yo achiel mar lombo jopuonjre mondo mi oriwre kodgi. Maneja ma Ndere Rafael Nyadenge olero ni gichopo e winjruok makamano kod board mar kar tiegruok no mondo ting' malo kwan jopuonjre mariwore kodgi. Olero ni ne gifwenyo ni chik mar chuno jopuonjre gi rwako uniform ne omiyo thothgi luor mar donje kar tiegruogno. Jakom mar board mar Ndere Mary Otieno olero ni jopuonjre koro ni kod thuolo mar somo maonge uniform ni mar gin ji madongo ma ok owinjore chungi gi kit rwakruok ma ok gidwar. Higni mokalo machiegni chwana ka ndoro radrop pin kalure gwach mano ket bar 100% transition. Koro each one your ways mwanyalo medo enrollment to realize nika wagolo uniform bwa weji bira to bwa attack enrollment rono wadhi board bwa kalo mano bu manegi mwatimo bange to waneno kama no Emmanuel Lemo ni jikuro pili school kan kuro maonge age limit. Kani wawuoyo gi nyithindo ne waneno ka giparo ni ko gol uniform nyalo miyo gi thuolo maber. To ma be nyalo miyowa jomoko ma ok nyithindo ahinya mondo oriwre kodwa nikech ka joma dongo gikorwako uniform they feel out of place. Koro kane iketo mano to waneno ka tam manyien ni omiyowa ji mang'eny e school, which means ni kare uniform cha ne ok gihero ahinya. Koro kwaseyudo nyithindo mang'eny biro miyowa tich mang'eny kendo matek mondo mi walos institution obed makare. Kwan jopuonjre madonje sikunde primary, secondary, kuonde tiegruok kod mbalariany ma pacho ka omedore higani ka ipimo gi higa mokalo. Ka kwan mar jopuonj to dok piny higani ka ipimo gi higa mokalo. Ma ndio yangi gi duol mar Kenya National Bureau of Statistics manyo golo report manyiso kaka itayo chenro mopogore pacho ka endi. Report mabende oyango ni kwan omenda ma piny owacho tiyo go de sekta mar thieth omedore gi atamalo 100 higani ka ipimo gi higa mokalo. Lydia Keyo nigi ler mar wachni. En report machiwo ler ewi kaka piny Kenya osebed ka itayo ahinya to yore tiyo gi omenda e sekta mopogore. Report manyogol gi duol matimo nonro e weche mag uchumi Kenya National Bureau of Statistics KNBS. Report no yango ni e kind higa mokalo gi higani kwan jopuonjre mag nasari omedre gi atamalo 2 ma en 2,885. Kwan jopuonjre skunde mag primary omedre ka oya jopuonjre 10,364 nyaka 10,387. Kwan jopuonjre skunde sekondar omedre gi atamalo 4.8 nyaka 4,109 ka oya e 3,920 e higa mar 2022. Kwan jopuonjre kuonde tiegruok mag TVET omedre gi atamalo 14.3 ka oya jopuonjre maromo 5,522,499 e higa mar 2022 nyaka 642,726 e higa mar 2023 ka kwan mar jopuonjre mbalariany ma pacho ka bende omedre gi atamalo 2.9 ka oya jopuonjre 5,542,900 higa mar 2022 2023 nyaka 5,579,200 higa mar 2023 2024. Kata obedo ni kwan jopuonjre osebedo ka medre,
KNBS oyango ni kwan mar jopuonje skunde primar mag piny owacho odok chien kaoya jopuonj 221,510 higa mar 2022 nyaka jopuonj 219,727 higa mar 2023. Kata kamano, kwan jopuonje skund sekondar omedre kaoya jopuonj 124,992 higa mar 2022 nyaka jopuonj 125,563 higa mar 2023. Kwan jopuonjre ma oyudo omenda mar HELB mbalariany mag piny owacho omedre gi 60 nyaka 301,916 higani. E sekta ma thieth, piny owacho mamalo tiyo gi omenda maromo bilion 161.8 higani ka ipimo gi bilion 88.1 manotigode higa mar 2022 medruok mar 100%. Counties bende igeno ni biro medo omenda ma itiyogo e weche thieth kaoya bilion 95.5 higa mar 2023 nyaka bilion 124.3 higa mar 2023. Kwan mar osiptende odok piny gi 8% nyaka 15,070 higa mar 2023 ka kwan mar osiptende mag level 4 to medre gi osiptende 62 nyaka 1,020 kama en medruok mar 6%. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Odonjone weche mag siasa ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wuok e lela kendo yango ni ywaruok kod gwandruok mag jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar Kenya ema nomiyo ka oyweyo mar ndalo 7 mar manyo kony kuom Ruoth Yesu Kristo. Kane olose kaunti ma Kirinyaga e kinde iko mar manen japuonj maduong' mar skund sekondari ma Kirinyaga Julius Ngumbi, Gachagua wacho ni ne otimo lamo kod tueyo mar lamo ne piny Kenya kod gwenge ma masawa. E thuolono ne olero noloro simbe mar ong'we yamo kendo ma ok otudre gi ng'ata ng'ata, gino manyocha okelo penjo mathoth ni dibed ni gigwenyore gi jatend piny Kenya William Ruto. And when Dombi Mwalimu passed on is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region. Kata kamano jotelo mawuok e counties mag Nyanduat mar Kenya ogwenyore paro kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e wi dwache mar chwalo pok mag omenda kaluwore gi kwan mar jodak e gwenge ka gweng'. Jotelo go chayo dwach Gachagua ka gilero ni biro miyo pok madhi ne counties ma ji tinie bedo gi digni mar dongruok. Jotelo go bende nokoni weche mawuok kuom jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gin weche manyalo pogo oganda. The 1 shilling 1 vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, it's unconstitutional, and is one which will never happen in this country. Rigathi hajaona hizi vipenge. Je, akiapa kulinda katiba, hii haikuwa sehemu ya katiba ya Kenya? Kwa nini leo amejiteremusha, amekuwa kiongozi ya jimbo na sio kiongozi ya taifa? Iwapo anathibitishwa hatoshi kukuwa kiongozi wa Kenya, then arudi kwa Mlima Kenya awe governor huko, ataheshimika zaidi. Lakini Kenya hatoshi. We urge the proponents of 1 man, 1 vote, 1 shilling to step down from this regressive clamor and focus on promoting equitable and inclusive development and across the country. And if they persist, we will also continue with 1 man, 1 vote, 1 kilometer. Jatend piny Kenya William Ruto koni kaluwore kod pek mag juogo gope ma pinje ma oko olo pinje mag Afrika, luoro nitiere ni maendi nyalo duoko chien demokrasia malach. Ruto nokoni dwaro nitiere mar siro kendo nyayo demokrasia e pinje ma pod dongo. Magi jatend piny Kenya nolero e kinde manotimo limbe mare piny mar Amerika
mane ochako e boma maduong' ma Washington DC kod Atlanta, Georgia. E ote mage bende nomedo ni oseketo mise motegno mag kedo gi mibadhi e piny Kenya kendo duoko Kenya e lai makare. Later this week, I will have the privilege to engage with members of the American Congress, and I'm happy one of them is here, to make a case for many countries in Africa, including Kenya, seeking a just international financial architecture that will afford every developing country concessionary development financing to support our economies, build resilience against the effects of climate change, drive our belief in free market economy, and energize our democratic enterprise. So the yuor machuoko dugo to podon giche manyien mobro kelo iri ka mbaka mineno ga jatend piny Kenya wacho ken piny mar America ne mbaka mang'no go bang'e chenro mar duol gi Kennedy Ondiek ken jakanyo mar UDA Rafael Obonyo jalonye weche mag telo odhi penjo gi ni to limbe mar jatend piny Kenya mane America ni konyo wagang'o mane mbaka mang'no go kikidhi mabura inya imiro weri njo pa chieri adeka uchiel nono kaka inyalo yudowa ko sani to kikidhi mabura inya. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. This is an answered prayer. Nilipiga magoti ndio nitafute hii hela. Kuna machallenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu kumboost biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Yeah. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Unapata 1,100 Kagendo. Na unapata pia gift hamper. Ukienda nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, manake you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Skiza chapa, ushinde. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Make the most out of the rains by storing water with Powertank. Powertanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Powertanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Powertank. Feel and chill with Powertank. Lakini vile hii
ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Kamano kitera Mugi TV ka ni piny owacho koro osechako chenro mar loro kuonde jot makojolo manyochore sie ji mane ulo dare miechgi e gweng' mag Mai Mahiu jumbe 3 mokalo. Komiti marango midhiero mar Mai Mahiu otimo limbe mondo mi gifweny weg udi mane pi oywero. Udi 11 to yangi ni pod chal margi ber kar odoko ni pi oula ne omonjogi. Kata kamano jodak mamoko chwalo ywak ka giwacho ni gin gi luoro mar dok kuonde ma gidakie machon mar masira makamano nyalo timore kendo. Piny owacho biro chiwo Sh5,000 ne anyuola ka anyuola kuom dweche 3 ka chenro mag konyo jogo manigi dang'ni paro bende idhi tim. Monday jioni ndio chifu akakuja akaona kwamba kuna watu fulani ambao hawajadhirika sana. Kuna mabaki za nyumba, kuna mwingine nyumba yake inasemekana anarudi na nao wamepewa unga warudi. Wakaambiwa watarudi kwa nyumba zao. Sasa wenye wamebaki tumeambiwa tutafute nyumba mahali ya kukomboa juu sasa hapa hatuwezi kukaa juu hatujui ni mpaka lini. Tukaambiwa tumepafutiwa 2 weeks. Kila mtu ajipange aende tafute nyumba aoneshane ndio aende alipiwe 3 months na upewe chakula na upewe 5,000 alafu tuondoke. Je, swali ni moja. Tunajiuliza aje tunaenda kiaje? Tunaenda wapi? Tutafikisha wapi na hii maisha? President wakati alikuja alituambia mtu nyumba yake iko karibu na maji asirudi. Lakini chifu ametuambia turudi, tukakae kwa hizo nyumba, tusibo na hiyo maji. Sasa sisi tunaomba serikali kuja tu mtusaidie, mtuambie vile mtatusaidia tutoke kwa hizo maji. Duol mochung'ne riwo oganda The National Cohesion Integration Commission ochako chenro mar kelo kwe e kind oganda mane gwenge mag Angata mani Baragoi e kaunti ma Narok kod Gitwembe e kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok e weche mag lowo kuom higni mathoth. Maende timore ka kaunti no bende oyudo commissioner manyien George Juma miwaler mar wachni. E kinde ma jumachiel mokalo jokanyo mag duol mochung'ne riwo oganda The National Cohesion Integration Commission osebedo ka ogoyo tach tong'no mar Gitwembe kod Angata Baragoi ka gimanyo kwe kendo geni ariyogi ma osebedo kod lweny e kinde buora. En lweny mosekelo hinyruok mag oganda, lal mag mwandu kaachiel kod kata tho. What could have been the problem that there's no one that has got that commandate to lead in the process. But now working with the national government, the county commissioners on both sides, the security sector, the county security and intelligence committee from both counties, everything must work now. Jokanyo marwogni mane wuoyo e kinde mane gichopo e nyasi mar rwako ayanga, commissioner manyien ma Migori Kisilu Mutua makoro kawo ka David Gitonga ma otere kaunti no Tharaka Nithi ne owacho ni geno nitiere mar kelo kwe e kind ogendnigo. Teams on the ground run by the DCC, they have been able to engage. They have been holding consultative meetings with the village elders, and very soon that thing will be a thing of the past. We are not going to give any chance that we cannot manage it. We have managed many conflicts in this country, and I want to assure you that that one will come to an end and people will live there peacefully. Gitonga wacho ni moko mtije madongo ma commissioner manyien makoro kawo ka nitiere godo en tieko migepe mamoko mar tieko koko ma osebed e tong' Angata Baragoi kaachiel kod Gitwembe. We've been engaging with the county security team. We've also been able to integrate NCIC. I'm happy that both county commissioner, the outgoing county commissioner, Mr. David Gitonga, and his counterpart from Narok are cooperating towards this. And as the county commissioner, outgoing county commissioner have mentioned, we have with the peak tomorrow to ensure that one of the most contentious issue of the animals that have been in custody of the anti-stock theft police unit will be raised to their rightful owners tomorrow. Gilbert Onyango Matiyo, korwogni mar The National Cohesion and Integration Commission,
wach ni gidhi nyime kod manyo jogo ma ichichgo ni osebedo ka koro siayo tulo mondo giber kodgi kod twak. We are going to engage all the stakeholders, all the actors that have been involved in that conflict, bring them together, negotiate and ensure that peace prevails. Komachielo County Commissioner manyien ma Migori Kisilu Mlwa ka opis e kine obede koliet ma siasa koro ni malo e kaunti ma Migori. Jotend arita kwe oseber ka iseyo kuom tende nyakonchiel ka otende kod siasa mar koke kaunti ma Migori. Of late, we can say the issues you're seeing around here is people positioning themselves for maybe certain issues, and it is something which can be contained. In fact, before I was transferred, the plan to engage, bring together all the political leadership so that we can be able to sit together, reason together. E kinde ma jumbe ariyo mokalo koko masisi ne onenore, Eliel, egwego Mauriri, bang' joano ma jobunu Mauri mak Nyamita, ka achiel kod gavana Migori Chiliako, ne opogore paro, koko manokelo hinyruok, ka achiel kod kethruok mag mwandu. Nyaka sani jotend arita kwe, pok ogolo ler, man nondo marika otenore kod kokone. Maling'ling' yango, ni nyaka sani ng'at moro amora ma osendiko dhoge ka otenore kod kokono. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e boma ma Homa Bay koro ni kod luoro mar gamo tuoche mag nyaldiema gi tuoche ma ikelo gi pi ma ochido kaluwore gi nok mar pi ma sani koro kwako bomano nyaka ne kambi ma ochung' ne keyo sitima Kenya Power ng'ad sitima e dag pi ma bomano nikech gowi mar milion 19 ma gibando sirikand kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachni. Midhiero mar pi en gino ma osebedo kokwako boma ma Homa Bay kinde ka kinde, kendo jopiny modak e boma ni ok osebedo ka yudo pi maler seche te, kata odoko ni boma ni machiegni kod nam Lolwe. Sani koro dwe achiel ka jogo modak e kuonde ma opogore e boma ma Homa Bay ni kod pek mar yudo pi maler nikech onge mar pi nyaka ne kambi ma ochune ke oteko stima Kenya Power ng'ad stima e dag pi manitie e boma ni e wi gowi mar milion 19 ma koro gibandho sirikand kaunti. Apaya ni manitie kar dak Mashauri Yako mene ogudore ka gitung'o pi moro ma ochido ma bende oging'eyo kama wuoke ema giting'o ka gidhi ge utegi kendo giwacho ni chuno gi mondo giti kod pigno nikech onge mar pi maler e boma ni. Wasebedo gi problem mar pi onge, watiyo gi pige molil ema waluoko go te ema wamodho kwama sirikal ni oginenwa pi ogonwa pi maler. Koro ene mwatuome, koro kwayudo pi ma fresh mbugrachia, koro ene mwakane, koro mano kwatigodo, koro ma fresh no waketo kaka mar modho, waketo kaka mar tedo, ene mwatedo kode, koro ma watiyogo kaka e yo mar luok, watiyo kode kaka luoko lewni, luoko sande. Kogik nitie sometimes modung'e ka seriously, odung'a kabisa, but samodung' no, but ji tuome atuoma, kech ji kaka tang' timonge. Nok mar pi koro miyo dang' ni omako jodak e boma ni ka gimanyo kuonde ma ginyalo yude pige maler ma gikonyorego. Dag pi maduong' manitie e dho wath ma Kogenga ochung' maonge gima dhi e nyime ka kuonde manoketi ne jopiny mondo okawe pi sani koro tuo ka mene to koro chuno mondo many konyruok e nam Lolwe, pige ma giwacho ni nyalo miyo gi tuoche. Sani watiyo gi pi nam. Pi nam ni neno kaka nam olil. Oula inlets mag nam nopong' nokelo pige molil moa oko. Pi nam ni olil, ok nyal modhe, ok nyal ted kode. Pi mowinjo watedgo winjo bed ni aka water. Sirikal mar Homa Bay County ong'iyane na wach pi nikech ngima ok nyal dhi mbele ka pi onge. Pi watiyogo, wamodho, watedogo, waluoko, to wayude e sama kare. Koro wakwayo mondo government kata county government mondo okelnwa pi nikech pi wayudo ni mine tiyo gi pi e yore mang'eny. Jatatije kambi ma ochune keyo pi Mawasco Thomas Nyonje wacho ni sani koro gitiyo gi sola mar go pi ne jopiny, kata kamano ok onyal romo ka okoni gowi mar milion 19 ma Kenya Power bando sirikand kaunti gisechako chulo ka okoni chenro mar keyo pi ne jopiny dhi duogo wang'e mapiyo kaka nyalore. Chan ma wan godo maduong' en mar stima, nikech gik ma watiyo godo, motors mwatiyo godo to gi equipment mwatiyo godo rely on stima 100%, to kendo gi consume stima mang'eny. Wa improve on solar marwa, then dosing system marwa mane rely on electricity 100%, wa connect kendo sani kuro tiyo gi solar ma wanyalo produce e yo maber. Gowi tema wan godo mar jo Kenya Power en milion 19 ma en pesa ma osi accrue for many years.
ya ka ne pok ochul. Koro gidwaro ni pesa ni chule te dichiel. Koro ne wa gonegi badwa piny mwanyisogi ni wasechulogi pesa matin, koro giyienwa mondo gimiwa stima kapod wachulo mamokogo. Midhiero mar pi masani koro kwako boma ma Homa Bay ka ndiketo gi majodak marach mokalo kalore kod pige mochido masani koro gitiyogo kawuok e nam Lolwe. Kwayo margi ne sirkand kaunti Homa Bay ka mondo yutiekre gi Kenya Power mondo chenro mag pi odog e wang'e. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jaod bura ma Karachuonyo Nyadipo Kuome okoni rowere mondo kaw motegno tiegruok mag tije lwedo kaka yor konyo e kedo gi nok mag tije e kind rowere ma koro kwako piny Kenya. Jaod bura no wacho ni lony mar rowere yudo e kuonde mag tiegruok mag tije lwedo nyalo konyo gi chuogo thuolo mag tije kendgi giwegi mag ndik nyaka tije rowere moko wetegi ma ok oketo pachgi mane tije mag ofis. Jaod bura no noloso e kinde mane otero jopuonjre 250 mawuok e kar chung' od bura mar Agulu mar CDF ma Karachuonyo mokawo ting' mar chulo negi school fees ma wego mondo gidhigo gikaw godo tiegruok mopogore e sikul. 250 mawego ema flag off ka anyisogi ni koro dhiuru uduso maber koses ji odhi otim to chako tije owuon. Kochako tije teni en gi kambine kata tin to kambine no wang'o ok nuti kende, obiro dwaro joma konye tiyo, jogo wang' ne ondikgi. Koro kar bedo ni en ema nomanyo tich mondo ndike, en ema koro ji manyo tich kuome mondo en bo ndikgi. An gi geno ni paro ma kama biro konyo jo Karachuonyo, biro konyo jo Kenya, biro konyo jogo madwa mondo oa e chan mondo oduogo obedi jonyalo. Ayie ni gibiro nyalo. Kata gibo biro to gibo somo tije mag lwedo. Tok ni en tije mag lwedo at a lower level, apana en tije mag lwedo minyalo dhigo mbele michop kata mana e university mitim nyaka degree. Kaka mheshimiwa wachono, nitiere kaka wabo dwaro mondo wa partner gi local universities kaito wa offer negi those degree programs institutions magwa kalure gi kaka one gi equipment moromo manyalo support such programs. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Odiochieng' ma meher biro chopo kae, wabobedo gi nyasi mar Gurudwara eka mondo wan warwake maber. Uwinja? Korwa waonge gi stima, waonge kata gi pesa e bank, to pi bende waonge go. Ok mama ni mobiro mokwongo, en baba na. Onego ing'e ni mama wa ema biro mokwongo. Baba ne makwongo. Mama wa ema biro. Mauago mek ng'a? Gin meki. Ha? It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company.
watieka ne gi weche mag tuke ni tuke adhula lig maduong' pacho ka endi biro kawo yueyo mar jumbe adek mondo chiw thuolo ne tuke mag manyo tiko tuke mag pinje mangima. Jotugo matugo e lig mo iluongo tim mar Harambee Stars motelo ne tuke mag manyo tiko mag tuke pinje duto. Kenya biro rakore gi tim mar Burundi tarik 7 dwe manyien kapok gitugo gi tim mar Ivory Coast tarik 11. Lig biro duogo tarik 15 bang' Harambee Stars tieko tielo 2. Gor Mahia kata kamano osekawo kombe mar lig kendo gibiro ting'o nying Kenya e tuke mag klip e pinje Afrika. Bas, mane kama otike chenro mokwongo mar duol mang'isi weche mosebedo ka timore sani koro wadhi kidieny mar 2 mwadhi goyo mbaka e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto mani loka en limbe mar ndalo 4 to dhi konyo Kenya gang'o mane mbaka mwadhi goyo gi Kennedy Ondiek en jakanyo mar UDA to gi Rafael Obonyo jalony e weche mag telo mano bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.